mano iwacho kanyo ni deal kata winjruok mano mar omenda bilion 95.68 to ang'eni en winjruok mabiro bedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro. Piny Kenya onge kod nyalo mano mar upgrading kuonde monego bed upgraded mar mondo mi jo Kenya obed kod teko stima kinde duto maonge ng'ikruok moro amora kosa ng'o matimore. No. Kenya kachakre wayud uhuru 1963 nyaka kawuono. Gimoro amoro mosetimore nyaka stima moseyudore ka wasetime maonge PPP. Osetime gi loan mikawo matin tigero godo lines ma wantiere go. Kawa mistake ni wakawo transmission line ting'eni en achiel. Onge kuma inyalo chako yudo to kiseka ka signature mari miketo. Ng'amo keto signature kawuono kinye ne onge office. Oweyo shida te mantiere ne jok mabiro. To iwacho ni ng'ato kosekawo signature mare moketo gino bro bedo valid kanyo nyaka 30 years. Ma ka opone udwa ketho signature no kata PPP no, pesa mar ng'acha udhi kawo to miyete kata gimotimo onge kata ntiere gimotimo. Koro an wacha mar Adani to onge chieng' mana ayie ni onyalo yes obro konyowa lakini disadvantages modhi bedo go mang'eny en niya nitiere wind generator Turkana wind power station ogero nyien. Nitiere transmission 400 kilovolts mowuok Turkana nyaka Suswa. Actually the distance no en ga 428 kilometers. Kilometers 428. Gino no kawo billion apaga beach. Man was the initial design mare nen 15 billion. Kasto after 3 years negi chaki mede to 28 billion. Gimomiyo negi mede jinekia. Kimedo kineno gik manyoro CS Wandayo wacho nyoro wan gi Gilgil Thika Mala en 400 kilovolts to the 208 kilometers kilometers 208. Kichaki medo Rongai Keringet en kilometers 99.98. To kichaki medo Menengai Olkalau kod Ramoruti en 89 kilometers 89. Magi kimedo gite actually gimi kilometers 396. Koro gimi the team ma gino poko documents poko miwa godo mwanene to gimane CS Wandayo wacho ni lines adek go ma biro 396 kilometers gidwa loso gi billions 96. Tiyudo ka line mowuok Turkana nyaka Suswa ma bende ema duong'e sane moingo gite okawo billion apaga beach. Koro the difference mar pesa nite ong'eny. Emo mi wachni Adani deal ni en very opaque. Opaqueness poko kete ler. Poko wang'eyo ni jogi dwa timo ang'o. Gima gisewacho ni Gilgil Thika mane gima giwacho. To pesa di ma dhi tie Gilgil Thika ni ok ong'e kuma entie. Gin gise sign deal gisedhi. Gisewacho ni wadhi miyo pesa no. Lakini pok ginyiso ni to thur di buoro ma en 132 stroke 33 kilovolts ni odhi kawo pesa di ang'o medhi timne mopogore gi mantiere sana. Koro deal mar Adani ni en very opaque ma onge gimoro amora ma ng'ato ng'eyo. Jogi de gitimo niya nikech Kenya kabisa ni ji olony. Ne giluongo ji public participation. Kenya ka nitiere all sectors, nitiere lawyers, nitiere engineers, nitiere gimoro amora. To gikawo document mar Adani ni to gikelonwa to wanene kata un kaka jo media. To go through it, umiyo jopiny ni ma kama e gima tumonade, e gima nie deal mar Adani. To gimiyo jopiny kata mandalo moko 30. Ni jopiny onego beni analyze deal ni, to ging'iyo mistakes manyalo lokore. Ka deal ni ber, to watim nade, to wapase through. Tada wacho ni billion 95 bang' higni 30 mano pesa ma onego bed ni sirkal ne float mana alone to manyo contractor magero lines adek gi tedichiel. Kosegero lines adek dichiel to loan no ichulo kata kam bang' higni 10. To kikawo PPP, because PPP en public private partnership. After public private partnership wadhi bedo gi miluongo ni PPA nikech nyaka tibed gi agreement ni to idhi chuli pesa ni nang'o. Pesa ma jogi dhi kawo 96 billion ni kikawo a loan from international development partners tidwa kete project ni direct idhi tiyo gi less than 40 billion
titimo gimoro amora mitieko 40 billion kata kidwa chule 20% interest after 10 years ichulo less than 50 billion tika yudo ka lines magi are up to the standard.